mano duol makedo kod weche mago mag mibadhi hi pacho ka. Nonno ka gavana ma Trans Nzoia bende nodhi omonj dalane. Kopogore gi mano nwaneno ka Salasya bende nitiere doho nomiye cash bill moro kaluwore koda hate speech. NCIC nyakoro ngajwang' gin bende gigolo pokgi. Nwaneno kanyo ka bende gidawre gi Gachagua. NCIC bende wacho nitiere moko kuom jotelo madirom 28 ma bende gilawo kaluwore koda loso e yor athua. Iwacho ni hate speech e kind mamoko. Aparo ni mani makoro walose kachako kodi El Nino. Wach ma osebedo katimore ahinya jumani miko mag jotelo. Erokamano ahinya. EACC omako Natembeya. Ok ni nomaki no raid his home. To penjo mokwongo ne jo Kenya. Ne gi raid home ne nang'o ne gimonjo dala Natembeya. Governor ma Trans Nzoia County. Nang'o ne gimonjo dala ne. EACC nyiso ni ya osetimo misappropriation of public funds, corruption. Mieno Natembeya. To wapenjore ni jopiny tang'o momiyo jopiny mar Trans Nzoia County no respond kaka ne gitimo cha. Ne giketho geche marach ma geche nok nyal dok mar EACC seche mane gired ka Natembeya. To wachako penjore kaka jopiny. Governor Natembeya ojakuo. To bende obedo summoned mokwongo kapok jogi nochopo kacha. To gini en movie koso en kipindi. To sirkal gikia kuma Natembeya odake. Ok ginyal track Natembeya. Gen Z matiatia gi smartphone kobede e ode e bed sita mos. Ginyalo track down nyaka gidhura iye kuchecho. Natembeya is a public person more represent ji mang'eny na county. Gikia kuma Natembeya odake. Why all that drama? Drama mang'eny cha en marano. Are they truthful ni they're fighting corruption with the leaders? Emomiyo ne gitimo timcha. Dong wacha wako wanka una ketho mabende Natembeya no donjne godo. Ketho mana donne godo wacho ni entiere ida kod omenda madrom siling bilion 1.4 mano chakre higa omenda mar higa mar 2022, 2023, 2024, 2025. Bang'e nwaneno chochi mabende nobedo e dalane mantiere e gwenge mago mag Trans Nzoia. Nyaka sani aparo na chija 14 osemaki kaluwore koda chochi makamano. Natembeya ka EACC no kelo nwa wachni e yo maber wan kako jende wadwaro nango jotendwa gi oketgi into accountability mondo wang'e nango to funds mag jopiny itiyo godo e yo makare koso jomage matimo kama. Tang'o momiyo mak mar Natembeya ni ne biro kang' makoro Natembeya no bedo gi duol mar wuoyo e wi sirkal. Obedo gi duol mar uniting the Luhya community. Ang'o miyo mak ni nobiro seche makama. Bo mak makare. To joteladi mosebedo gi mibadhi. Mak to ningo make e yo makare. Kendo wan kaka jopiny wagombo ng'eyo ni to ketho mane manen godo to mondo winje e doho. Iwinjo. To mogik molo Sharon dakika achiel. Jopiny adi, joteladi mose mamibadhi osemako to EACC pok notimo negi tim kainano. Ang'o momiyo seche ma jotelo mag piny obedo ne pingo sirkal matin imanyi. To bang' Natembeya ka ikel na twak mar Gachagua cha matin kapok sawa ng'adore. Erokamano ahinya. To mano ben makile penjo